E kinde ma skunde jiwore keto tim lai ma somo ma CBC, jopuonjre sikund primar ma Ngiroriti to pod odong' chien. Jo nasari ma skund ero marama ni kama rach mokalo kaluwore ni gionge kod gige somo kendo gisomo mane tie yien. Dano Londe nigi ler ewi ripot makama mar midhiero momako jopuonjre go. E tie got ma Ngiroriti, jopuonjre kudore ka gimanyo rieko. Alwora ni otuo kendo chieng' samoro rieny makata wende jo nasari ok kwak kor lwasi kaka jabedo e skunde mamoko. Chano luoro jopuonjre moketo gi ediere gisomo e tie yien kama koyo kod teko chieng' yimogi kinde ka kinde. Kata japuonjre ma jahigni 52 nyaka guom ka upuonjo nikech kandiko ng'aw mana e kor yien. Sikundni nigi jopuonjre 168 kod kilese 7 ka jopuonj 4 ema tur kod ting' mar puonjo. James Setek osepuonje sikundni kuom higni maromo 20 kata en ochur gi ting' mar lai manyien mar somb CBC kaluwore ni oonge tiegruok mowinjore kendo sache bende nok. Hakuna wakati hata chakula ya serikali inaingia kwa shule. Hata ile ECD primary hakuna. Ile chakula tunategemea hapa ni chakula ya wasungu. Tuko na partner hapa kwa sababu tuko na conservancy hapa, ni hao wa conservancy ndio wanatusaidia. Wakati wanaenda kwa ECD kuanza tena class 1, mwalimu wa class 1 anaanza kusema hao watoto hakuna kitu wanajua kabisa. Ngiroriti primar ni kod rio mag gige somo. Jopuonjre moko jiwore kadhi sikul juma ka juma, moko kuomgi chopo mondo giyudie kata chiemo. Watoto wadogo unajua mpaka utulize akili ndio asikise nini inasemekana na wakamate hiyo masomo yao mzuri. Lakini ikiwa na stress kidogo ataanza kufikiria tu nyumbani, kukimbia ile malisho ya mama. Kwa hivyo ikiwa shule inapata uji na pate chakula kidogo, itakuwa watoto watasoma mzuri. Wakati kama kuna chakula hapa shule, watoto wengi hawakuji shule. Kama chakula iko, hata mtoto hata kama kuna chakula nyumbani, wako na hamu ya chakula ya shule zaidi ya nyumbani. Kahap giber, gidonje sikul kich, to gidok dala ka giyengi puonj kod chiemo. Community yenyewe wamependa shule yao, wamependa masomo, na ndio tumejikokota mpaka saa hii mahali unaona tuko. Kata kamano, rio mar pi bende nitie. Ile maji kidogo tuko naye ni ya laga. Na tutasasonea sisi jamii ya nyumbani, wanyama pori na mifugo tena tunachukulia maji huko. Jodak makae ma jopith jaluoro gwenge ka gimanyo chiemb jamni e kinde oro. Mae bende thiro som jopuonjre ahinya to e kinde oro. Wakati ya msima ya mvua watoto narudi wanakuwa wengi, lakini masomo bado haijainuka. Chutho, jopuonjre geno ni kony biro chopo mar reso sombgi kapok sikundni onime chandruok. Dana Olunde, Ramogi TV. Mana kamano ka wadhi weche mamoko en